Kisii kaunti kwa jani koro obila pisa mar obila moro ne omake gwenge ma Kisii ma ka okonyo e timo nonro e wach mar muoche mar muya no mabende koro chwero pi wang' kata tear gas bende koro no timore kaunti ma Kisii seche ma nyasi ma bende no bagi mar Azimio motelo gi Martha Karua kod Odinga bende koro ne dhi nyimbe Kisii Stadium. Midhiero no timore kinde mane Mikai Karua no chako loso kod jopiny seche ma jotelo moko to noseloso gino momiyo ji mathoth ohinyore moloyo to joma wakeini. Jawach obila Bruno Shosho kokalo report mare nowach ni gibiro kawo ndamo mager ne jalno ma nonro no biro yango ni notudore to kod wach ma kamano. Motelo ne mano, jotelo mag Azimio la Umoja bende nokwayo kwe makende timo campaigns e kinde ne bende ne gitelo nyaka e nyasi mar yawa yanga kar thieth maduong' ma bende biro konyo joma wakeini kaachiel kod nyithindo e kaunti ma Kisii manoger kanyo to kod tend kaunti onogo. Mimi nataka sote tukumbuke nchi yetu imo hatarini kubwa. Tusipopiga kura kwa busara, tunaweza anguka kwa shimo, hatutaweza kutoka karne hii. Nani atajali maslahi yetu sisi wote wa Kenya? Nani ataangalia uchumi ya Kenya? Nani atachunga wamama wa Kenya? Mimi naomba tuendelee, lakini tuendelee sana na kujulisha kila mtu kwa jamii umuhimu wa kuheshimu haki za kila mtu. Anybody who molests somebody because she's a woman or because she's a child or because she's old is criminal act. Na nimpongeze sana Mama Janet Ongera kwa kazi nzuri na kwa Gavana Ongwae kwa kumsaidia washikane pamoja.